interest mar Ramogi, lakini sani koro odonjo e kamoro to neno ka interest ne olokore. Koro gima timore ni Sirkal oketo chike gi measures makare kaluore gi wach mar rito sacco. Kendo gima na chako go ma wawacho mar share capital cha. Wan mano e gima ochungo sacco. En gima kata kiwuok na wacho ni ok inyal wuok kode. Koro en gima ochungo sacco. En pesa mar sacco mochungo sacco. To kendo Sirkal gi chike magiketo wan gi migao miluongo ni sasra. Sasra ni en migao mar Sirkal ma en tich ne en regulate saccos. Ng'iyo ni saccos orito pesa mag members. Omiyo ni chike marito sacco, sacco orito chike gi. Sacco oketo gimiluongo ni institutional capital mochungo sacco motegno. Kendo gitimo supervision pile pile. The Ministry of sani no lok nyinge kendo obedo headed gi Bwana Chelugui. En ministry mang'iyo saccos. To e ministry kanyo be giketo mikakati makare matemo ng'iyo saccos. Wan gi commissioner mar cooperatives again ma temo rito saccos mang'iyo ni jotelo ma members mag sacco oyiero timo gik makare kaluore gi chik magirito pesa mag weg sacco. Koro an kawuok e sacco kawuono to tiende ni